Actually, we borrow from other countries. Kaya chali nyalo borrow mana pesa. Nikech gimachelo kida borrow. Nika Kenya lo darji, ka optime moro makare. Tiaga sinyaka goga goya, mana kakwa wache abok. Poni wadhi neno kinde ma idaro jopiny, mana kaka sani. Tiagas ni goyo, bulldozer nika, buru ntiere karka. Wani migao mochung ne ratiro mag nyithindo. Pacho ka, mano bad migao. Mano Master Department mag Children Affairs. Kama gintiere. Bene kama nthindo gintiere. Wano ka gigi samoro kitemo gikata penje mako kamuko makama gintiere. Jo UNICEF ineno ka ntiere. Kendo girango kata ne nyithindo boydo ratiro mag begin gi chiemo moromo. Nigi moko odari ikiaga midhie koth go nyithindo jogo ngema molosni ikia ni jok moko dhi dak kuonde machal nade kama ntiere ni. Biro dhi neno lokruok. Koso wacha niero utiek jodhi. Ngeni kleo kaka Africans timo gigi opogore gi pinje machielo. Africans ngeni wan demo believe thorax. Ne wan osemi notice ine mapodi kethonwa sa. Koro ginok gi care. And gik moko kosetimore koka ng'ato chako ng'iyo ni nyathi cha chik wacho nang'o. Kapok otimore ting'eno kia. Sani kora neno ka do miyo joka ka Limelight. Do miyo gi temporary order. Macha temporary order. Temporary order ni wechungane gino mondi wawinji ywak jogi. Winjo ywak gi en nang'o nyose muk gi. Ingeni kata koro sani do wach niya ni wa stop ok chak muk kanyo ng'ama dhi gedoni. Nikech ni in mana tenant. Already wuon landi ose the agreement gi serikal mose kao pesa. Ng'ama dhi gedoni in tenant. Now, mane maduoka e wach ni serikal nyonego beni kapoko muwinjore gi tenant, gi landlords. Nonego beni gi manyo tenants kumanitie, ma giwinjo ywak tenants ni kata kwa muki to ini dhi kune. Nikech ing'eni makongeni nitie nyithindo masome alwora makanyo. Mano gima ne serikal ok ong'iyo ni to nyithindo gi ng'ani koro kodaro relocate odhi duoko nyathi e skul gi pesa mane. Namba 2, nitiere joma tiyo area makanyo. Samoro en ng'at ma pesa moan tin seriously. Nye serikal ok ong'iyo ni to ng'ani kwa gole ka ere kata kaka ng'ani biro wuok kata ka for example odaro dhi Dandora. Ere kaka ng'ani biro wuok Dandora ka biro tich makongeni. Namba 2, gik mang'eny manyotimore ma serikal nyoko timo. Jok manyomi plan mar chiwo notice gi muko aparo ni manyotime marach. Serikal to support notima affordable housing. Lakini kata king'iyo affordable housing lope mang'eny nitiere mag serikal e boma ma Nairobi ka matimo nono. Nitiere lope mag jo county council matimo nono. Kuonde go kane serikal ok nyadhi gedo kuno gidwa gero makongeni. Nonego bene gigero kata decanting site kuonde go. To gigolo jogi yo moro maber maketo ni manyiso utu ne jopiny. To ne gitero jogi e decanting kaji udi karumo to gitimo giduoka jachiwo ga example momiyo ji nohero Raila Amolo Odinga kane obiro ilongo ni slum upgrading. No kongo make sure ni ikwano ji e dhot ka dhot. In fact Raila nok deal gi landlords. Raila ne deal gi tenants. Nikech magi joma safa. Landlord ibiro consider ibang'e ka je tenants oseng'i ka kiketo. Jakom nomuko ji motere decanting site. Kendo ni daro ji ma geche NYS manobiro ting'o ji. Gigi te kiterie decanting site. Chieng' manichiwo ot kendo loche NYS manoduogo kendo ting'o ji kaduoke udi manyien. Nyiso nang'o jok makonyo ker tich ok konye yo makare. Jok makonyo ker tich gin out mondo giketh ne ker kura. Nikech ing'eyo samedaro ji e yo machal kamae ng'ato ok bi ng'eyo ni ng'ama nomi tiche mofel. Eno biro ng'e ni serikal osegolo order to kiwuoyo serikal gin ging'iyo ker. Gino gibing'iyo ng'ama chielo, gibing'iyo minister, gibing'iyo gin ging'iyo ker. Kamano. Engineer Thomas.